kod ber mar registering ohelnigi counties magwa bende giseketo yot mar mondo mi jopiny odhi register kata ohelni magi to nitiere sir mora mora kata be giseloso lwasi makare mar johala timo ohala counties magwa mopogore opogore. Counties generally poko as far as I'm concerned, national government osetemo a bit of mwaseneno ka national government otimo mwanyalo wuoye, but county pod ok otimo maber in terms of loso environment maber mondo mi ji otim ohala. Nekech one of the things ma county government onego tim en ni onego bedni gi train ji. One of the things gi train ji on gibedo gi workshops gi ondini mokwongo gitimo mapping mag ohala ging'eni ohandini ma kama ma wan gi county waka, then gibedo gi workshops ne jogi and ginyalo manyo ji kaka wan mondo mwapuonj jogi in issues mag ohala, because ji mang'eny chako ohala and gionge gi knowledge mar ohala. Let me give you for example. Wan gi joma category mag ji miluongo ni youth, women and persons with disabilities. Jogi sheria mar Kenya wacho ni any procuring entity kambi ginene organization mora mora mang'iepo mar piny owene gi 30%. So tenders duto te mag government, obed county government or national government, 30% owene category ma jogi mwaluongo ni the AGPO program. But idoka no one is even aware ni gima kama timre. Koro unless ni county government or the more sensitized ji gitimo ni ji training on issues mag AGPO gi ji ok bi ng'eyo. And when mondo mi donje AGPO gi, because AGPO kae bende en mar youth, women and persons with disabilities, but nitiere chike moko kanyo bende matin. For example, nyaka ibed between the age of maybe the youth, that is from 18 to 35, according to our country. But most importantly, ni nyaka register, that nyaka ibed ga registered businesses. Koro magi are some of the advantages ma registration jabo konyo wago. One, inyalo je programs, for example, kaka mag AGPO gi. Two, inyalo holo pesa bank. So it starts from you having an account to kae to kise ibedo gi account to dhi holo pesa. Ibedo gi thuolo mar holo pesa. Kech mane ka gini is a recognized business. Another thing, the county government gisiko ka gi levy taxes kuom ji. Mara ni omed tax kata nano arobi ka nyi winjo ka jo ohala ywak no omed taxes mang'eny. But ok gisepuonjo ji ni to taxes gi taxes gi ere kaka gikonyo u. Because most of the taxes gin mana mondo mi okony de kendo alwora mar joma timo ohala ma bende in most cases ok gitim. Koro in as much as ni gimedo taxes gi de gidwa konyo jo ohala to de gibiro ni tax incentives. Ineno kada na issues maseche moko giwacho ni wan gi tax amnesty. Those are forms of incentives. Wacho ni poki kada na sani KRA ochiwo an amnesty. Wacho ni bwana isebedo kigolo tax for this time, inyalo biro mondo mwagol ni mago mondo wachaka fresh. Koro magi gik makara na county government nyalo adopt mondo ging'e ni to ere kaka wanyalo nyayo ni man kagi. Apart from that, county government nyalo bedo gi their own fund. Wang'e ni wan gi Uwezo fund, wan gi youth fund, wan gi women, County government nyalo bedo gi a replica of the same, whereby giwacho ni wadwa konyo ohendni wa mane county waka. To ere kaka wanyalo konyo gi, wamigi funding. Wase train gi, wamiyo gi tax incentive, now wafund gi mondo gibed ni ginyalo timo ang'o, ginyalo timo ohandgi ni in a better way. Anno ka ng'ato penja kae, ung'isa kae ni Joyce